gi Roda Odhiambo. Machiegni duol mar IPOA mabende chung'ne rango tije obila e pacho kae wacho ni nonro dhi nyime ewi medruok e kwan mar jogo mindhi e pacho kae. Jakom duolno Isaac Hassan wacho ne jood bura ni nonrono geto yango jogo mabende tudo kod tim makamano. Hassan olero ni midhiero maduong' en ni jogo mabende ondhi kendo osewe thuolo pok owuok oko mar chiwo nendgi. Hassan bende omedo ni onego many yo maneno ni jogo mane ondhi oyudo thuolo mar chiwo nendgi maonge luoro mora mora. Ma ibiro to ka jatend piny William Ruto wacho ni onge ng'ata mapod olal kalure ni jogo duto mabende nondhi nosewe thuolo. Komachielo kaunti ma Homa Bay en japuonjre moro manyako ma jaklas 11 kata form 3 nochuo gi pala gi osiepne mawuoyi ma owito ngimane e gweng' ma Orlando e Kibwer sublocation Suba South sub county e kaunti ma Homa Bay. Gi thuolono bende owadgi ma grade 6 bende noyudo hinyruok marach mokalo e kinde monj ma bende achichno ne otime dala gi nyathi manyakono. Alfin Sopuodho ma bende ne somo e skund sekondar ma Orlando Mix nyochuo gi pala gi osiepne mawuoyi otieno nyoro kar saa 5:30 ka ichichni chal ka gima dichuono nyogwenyore paro gi nyakono seche moko motelo ne nege. Jalup ruoth ma Kibwer sublocation Richard Okinyi wacho ni achichno nyomonjo nyakono kama oninde gi owadgi no kama bende no chuo ng'ute gi wiye gi pala ma owito ngimane. Jogweng' manyochopo kanyo bang' winjo mutni no nyoringo gi nyakono e od thieth ma Magunga level 4 to kata kamano kuom hawi marach ne owito ngimane kanye gichopo e hospital kanyo. Bang' kanyo nyosechuo nyakono gi pala nyolokore kendo chuo wadgi nyakono ma grade 6 bende pala e lwete, bundi kod wiye kaito bang'e nyoringo molala. Rawerano bende nyoringo de od thieth ma Magunga level 4 kama odhi nyime gi yudo thieth nyaka sani. Jatend loch nangano nyolero ni nonro mar dichuono nyaka sani pok oyangi nikech kata mana familia gi nyakono bende okiaye. Osingo ni gisetimo tudruok gi obila mabedo sechako manya chichno ka ringre nyakono to nyotere kar kano ringre jomotho ma St. Camillus Hospital mochari. Nyathino ne nitiere osiepne moro ma wuoyi ma nyocha ging'iyogo. Osiepne ma wuoyi ni jodala gigo ne pok ong'eye. Koro nobiro lime kanyo to nenore ni gichwanyore. Ema kasto chuoyo nyakono gi pala monego choko chuo nyathigi but nyathigi no to nitie pod ngima. Kama nolandie ni nyakono otho but kijana to pod ithiedho nyaka sani. Mano owadgi masie. Ne ginindo ge ot achiel. Wuoyi ni pok ong'e kama ai malong'o. Nyako ne manong'eye. Penyo gin kode godhiambo. Modhi nyaka late kanyo mano promise ni gocho ne nyakono mogocho ne ka jomoko ne osiepene mane gin go. Chuo gi okang'i but nochuo madip. Koro remo ne ok ochwero oko, remo ochwer ka be. Nyathino gochuo gi pala. Koro nyathi cha nokwongo geng'o pala mane dhi e roke. Koro chuo bade no moyiech. Koro kalo matin to mako roke. Ochako chuo toke. Nyathino ni Magunga Hospital. Koro wakawo jukumu mar manyo jachuogono. En ema pod wamanyo nyaka sani. Obila mag Okwach Kich otimo nonro matut ma omako Amos Barasa Kasili, achich machielo mabende tudo gi nek mar manena jaod bura ma Kasipul Charles Ong'ondo Were mabende nonegi tarik 30 dwe mokalo. Achichno ne omake kar dak ma Kibra e alwora ma Darajani. Men kalore gi nonro matut mabende obila osebedo ka timo mabende yango ni Barasa en achich maduong' e nek mar jatelono. Nonro no ne ofwenyo ni achichno emane en jariemb apiko ma namba ne en KMFZ 413W, apiko mar Bajaj Boxer mane jal mane onego Ng'ondo ne tiyo gode luwo nyamburko mare kendo ne ochako ti kode kendo bang' nek mar jatelono. E seche mabende no make ne oyude gi apiko mabende wachono kane odadhoge ne oyieni ne ene maunduno kendo ne en gi tudruok gi achich yie mane otimo timno ka owacho ni en owuon to ne ochule omenda maromo shillings 50,000. Apiko mabende no yude go no chalre gi mano mabende kamera mag wang' dede kata CCTV ne omako machiegni gi od bura mamalo kaluwo nyamburko mar jaod burano. Barasa koro irito tere do ka obila mag Okwach Kich osingo ni nyaka ratiro yudre.
E kaunti ma Kisumu, en obila e kaunti ma Kisumu dinone achich moro mabende osebedo ka olal chakre dwe mar achiel higani bang' kane onego dichuo mane gilaro godo thiwi kata wilbaro e kar chung'od bura ma Kisumu East. Charles Okoth Rakwach mabende ong'ere gi nying mar Ford nyicha ne omaki juma mokalo ka jumani to ne otere do mawi nama kama obila ne okwayo mondo mi omigi odiochienge moko matimo nonro motelo ne tarik 22 mar dweni mabende obiro wache dhoge. Kaluwore gi obila, achich no osebedo ka olal chakre dwe mar achiel higani mabende wache ni otimo e tim makoch makamano. Obila mago kwach kich mabende nyicha ne oyudo lipot ni jalno nitiere kendo oseduogo pacho ne odhi ma ondhiye e gweng'gi mantiere but skund sekondar ma Nyamasaria ka itude gi ketho mar nenego Edward Otieno Yuru mane ogoyo gi gimoro madik ma otho. Jal mabende nonegno ne odhi kawo thiwi dalane mar mondo notim godo tije moko mag pacho ema Rakwachie nowang' ma onege. Tenda kar tiegruok ma Mawego National Polytechnic e kaunti ma Homa Bay owacho ne jonyuol ma oro kwayo mar rwako nyithindgi e kar tiegruok ma kamano mondo obed motang' ne achudhe masani wuotho kaka omenda jonyuol e tok chik mar rwako nyithindo e kar tiegruok Mawego. Jatend Mawego National Polytechnic Laktar John Abuto wacho ni giseyudo ng'ur mathoth e wi achudhe moko masani wuok oko kendo mayo jonyuol omenda ka giwuondre ni gin kod tudruok gi kar tiegruok no e chenro mar rwako jopuonjre. Abuto wacho ni nitie jonyuol mathoth ma achudhego osemayo omenda ka gitiyo gi nying Mawego kendo gikawo omenda mantiere kind 4,000 nyaka 5,000 kuom jopuonjre ka japuonjre madwa donjo Mawego. Owacho ni onge agent moro amora ma Mawego oketo oko mar konyo jopuonjre madwa donjo kar tiegruok ma kamano, ka owacho ni thothne gitiyo gi ruodhi kod jolupgi mar chopo ir jopuonjre manigi dwaro mar donjo Mawego. Kendo koro wacho ni sirikal oketo yore ma jopuonjre luwo ka gidonjo kuonde tiegruok ma kamago kendo jonyuol ok onego wuondi gi achudhe mani kod dwaro mar mayogi omenda. Adwani mondo anyis jopiny en ni admissions ma Mawego onge pesa ma ng'ato onego kaw kuom ng'ato mondo eka miyi admission letter. Ma en process ma sirikal oketo mondo okony nyithindo matindo, okony jok mosetieko form 4 mondo donje institutions in a big number. Nikech kata sani sirikal dwaro ni nyithindo 2 million mondo obede TVET mondo jopiny oyud kaka bedo gi kwe kuonde ma gintie. Koro ne wanyiso jopiny ni nitie concerns mosechoponwa ni nitie jok moko ma kawo pesa kuom nyithindo up to around 4,100 mar admission mar medical. Magi gik ma ok onego timre nikech admission mar institution ka en free. Admission let me free. Nitie loan mar sirikal mamiyo ji help. Nitie sirikal mamiyo ji scholarship. Onge ng'ama miyo ji scholarship. The scholarship is being given by the government. The loan help is also being given by the government. Jok moko kawo advantage mar nyithindo gi ni gimiyo gi the scholarship. Nitie pesa matin midwaro ni mondo families ochul ma en between 5,000 and 15,000. Mane pesa ma ng'ato nego chul to ichule mana ka osetimni test iluongo ni merit test. Koro wadwa nyiso jopiny ni kik ng'ato kaw pesa kuomi oko kanyo. Ni ng'ato ni agent ma onego kaw nyathi, mano gima is neither here nor there. Komachielo bende ni oganda mag Kalenjin, Luya kod Abagusi ema oyang kaka oganda manigi kwan mamalo mar jopuonj ma yande oyudo tich kowuok e duol mar TSC. Kuom jopuonj maromo 46,000 ma bende yande nondiko duol mar TSC, oganda mag Kalenjin noyudo 14.8% mag jopuonjgo kiluwe kod oganda mag Luya ma bende noyudo 13.3%. Oganda mag Abagusi noyudo 11.5% mag jopuonj ma bende yande nondi kod duol mar TSC. Wadhi kaunti ma Migori kama wayudo ni gavana mar kaunti ma Migori Ochilo Ayacko oyango ni moko kuom chenro mag dongruok ma yande jatend piny osidho e kinde limbe mane otime kaunti no osechak e tim. Ochilo ne owacho ni gedo mar alap manyasani ma Migori kata Migori Modern Stadium matenda mare oselandi en achiel kuom singo mane Ruto omiyo jo Migori to osechak e tim. Ochilo wacho ni gedo mar alap no dhi muonyo omenda maromo shillings 750. Odiechieng' ma kawuono amor ka neno kolandi
achiel kuom gik madongo mane wakwayo ma en stadium, kendo sani jogo duto te man gi lony ginyalo ni ginyalo gero stadium maduong' mar $750 nyalo tero kwayono. Stadium no en stadium marwa ma Migori, yando sewa ahinya gi jirendewa nikech gin gi mabeyo. Koro wan bende wan gi nyiero machien mamit manyalo loyo nyielo mokwongo. Ochilo wacho ni gedo mar cargo mar meli mar Muru Bay sub-county Manyatike ma bende nosidha yanga kod jatend piny bende koro okete tim. Ochilo omedo wacho ni dongruoge mopogore opogore kata chenro mag dongruok mopogore opogore ma jatend piny ne osidha yanga e kaunti no koro osekete tim gi kindeni. Ma welo donje paw ndege kanyo ne wagero. Ne wadwaro ni jo Kenya Airports Authority oyawe mondo ndeke obi. Koro sani noselandi kendo chiegni mi tendano ne ng'at man gi nyalo manyalo gero kama welo donje ma e garama mar $250,000. E mbaka wa mane asomo ne State House ne wakwaye gik mang'eny kaka ne wakwaye kama medi gi feri gowe Miuru. Kidhi kanyo sani tibro yudo ka jo Kenya Ports Authority nitiere kanyo, ibro yudo ka jo shipyard bende tiyo kanyo gi loso wechego. Imedo winjo matuch e kor gwenge gi Roda Odhiambo. Jatemigo mar riwruoge mag Saga Wycliffe Oparanya owacho ni nyaka sani shillings bilion 70 osechwal ne jo Kenya mohewo milion 25 kokalo kuom agulu mar Hustler Fund. Sekta mar somo e pacho kae sani kale midhiero mapek mokalo bang' sirikal lieko mar duoko chien bajet mabiro ketne sekta ne omenda mar 2025 2026. Waso wi omenda ahinya to mane itiyo godo e ndiko jopuonjre ne penj madongo kata national exams onyolo paro mopogore opogore ka owuok kuom jokanya sekta mar somo. Kata kamano jatend migawo mar omenda John Mbadi ne olero ni okang' makamano ne okaw mondo mi pok obed marom e bede migepe duto e pacho kae. Bilion 62. Yes. Mane okwagi migawo mar somo ne wamiyo gi less pesa mane gikwayo ne wamiyo gi less gi 62 billion. Okay. Ting'eni ministries te migepe te kwayo pesa mang'eny to nyaka wa rationalize ma wachiwe. In fact ing'iyo yor somo anyalo mi figures migawo mar somo wachiwe pesa mang'eny kabisa. Kata kamano jatenda migawo mar omenda ne owacho ni migawo mar somo to ketne omenda mathoth e budget kama bende ne olero ni omenda ma sirikal ne oketo tenge ne chulo ne jopuonjre penj okosebedo katiyo e yo makare. In fact, Ministry of Education alone is 701 billion, which is 28% of budget marwa. But specifically wach mar penj. Pesa ma wachulo ne nyithindo mar penj clearly nitie abuse. Okotie yo makare. Mane mabiro kelo giko mag weche manyien mago matute kor gwenge gi elak seche gi watude koromo saa 11 kosa 12 ne weche manyien e yo machuok to koromo saa 1 kosa 3 ne weche manyien e yorno mar adimba. Mago ne matuch e kor gwenge gi Roda Odhiambo. Weche tuke e Radio Ramogi. Weche mag tuke ni jaloyo mar klab mar Bungoma Queens Catherine Haemba wacho no geto bedo jaloyo maberie moloyo season ni e lig mar jok mamine e seche gi ekimodong' mana tugo achiel kende to lig nero rumo. Haemba wacho ni en gi yie nobiro loyo gonde 3 e tugo margi mogik e kindgi kod Bunyore Starlets. Matumaini yangu tu ni kuwin hiyo game na mabao kama 3 hivi, at least hat-trick itanisaidia ama 2. On my side I think nilikuwa na injury, so recovering will take time, na venye nimepick up unaona nimepunguza hiyo gap. Haiko mbali sana. My aim is to win that game with at least 2 goals or more. First league niliwafunga bao 2. As a team tumeprepare well na bado tuna prepare. Tukienda huko our aim ni to win with at least 3 or 4 goals. Kata kamano Haemba wacho ni lig ma season ni obedo matek mokalo kendo gachiedh nade komedo wacho ni jaloyo mabro loyo jowetene nyalo mana loyo namba 2 gi gol achiel kende. Me I think for this season competition iko juu
Juona sahii tumebakisha like one game na uwezi jua ni nani atabeba kwa tuseme kwa Premier League number 1 hatujajua bado. Ukikuja kwa top scorer pia bado, unlike last year ilikuwa ikibaki game 2 unajua automatic ni mtu fulani ama ni timu fulani inabeba. So this year at least competition iko too high, teams zilijipanga poa. Kayemba geto yudo wuoche mar dhahabu noero gi kinani en gi gonde 13 ma en gol achiel tok Rebecca Okwaro mar Kenya Police man gi gonde 14 ka Joy Orio luwo gi gonde 12 to Faith Mboya luwe thuolo mar 4 gi gonde 10. Komachielo bende ni kocha mar Ulinzi Starlets Collins Ochieng owacho ni en gi yie ne gibiro lo tim mar Desert Scorpions e tugo mar round mar timbe 16 malaro simbo mar FKF mar jok mamine mibiro go Jumamos e paw tuke mar Ruaraka. Jolweny go kono chope rang'iny makamano bang' lo tim mar tuk Ravens gonde 8